Happy Sabbath kendo janeno mar Lolwe TV channel wuodho geno kaka nasenyisi ni en chenro bende koro chakore ayanga. Wadonje kidieny mar lesson. Wan gi jayalo Dickson Odiwuor mar Kachok SDA mayudore Kisumu. Ema bende wadang'iyo godo wach mar lesson odiochieng' ma kawuono chenro ne mar wuodho geno tarik 17 dwe mar 7 2021 to kod 21 machiegni ahinya kendo wadang'iyo anena pon wach ma kawuono kaka wasebedo kwa ng'iyo wechego mago mag bedo yweyo kuom Kristo kaachiel to kod bedo maonge yweyo kod ng'anyo manong'eyo joma mokadho. Kawuono dang'iyo nyanonro mar kaka bedo maonge yweyo nochakore, roots ge nochakore gi kanye. Wach bende dang'iyo kawuono kapok wachako to wayud alam ma bende an makelo ni walemo. Wadoko ni erokamano ahinya okinyi masani kendo imiyo waneno ng'wono mari mondo mi koro walando wachni kokadho e tiponi mar Lolwe TV. Romari malero tawa kinde duto te. Iwache gi ochop ne nyithindi e yona makara lok ngima kendo giwinji gi matuta ahinya nikech asayo nyinge Yesu Kristo ma jawalo. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Machiegni ahinya odiochieng' ma kawuono Sabato ni kendo warang'iyo anena ton wach ma wuoyo odiochieng' ma kawuono. En nyanonro mar kaka bedo maonge yweyo nochakore. Nwaseng'iyo kanyo bedo maonge yweyo ni no ne jomage manokadhe machal maka moriwo Kain gene. Koro ng'eto nochakore e yo machalo nade. Ton wach ma kawuono kata wach wich wuok no buk mar Jakobo 3:16. Ma bende wacho ni nikech kama nyiego gi piem nitie e kama koko gi timbe maricho duto timore nade bende nitiere. Ton wach bende wadhi wuoye kata wach ma bende wadhi ng'iyo ka jandiko bende omiyowa history moro kanyo matin kata somo moro kanyo matin kinyisowa ni aspens mano kit yien moro iwacho ni gin yien moko malombo wang' nyalo dongo marom fut 45 nyaka 90 kata mita 15 nyaka 30 ka gidhi malo. Gidongo maber e kuonde ma piny ng'ichie ahinya to kata kama ni kod liet bende. Yiende gi itiyogo kuom loso gige ot mibedo e kaachiel kod loso kibrit kod kalatese. Mwanda kod lema moko ohero chamo yien ma aspen ma pod tindo e kinde ma piny ng'ich ahinya nikech opoko mar yien ni kod nyerere mathoth madwarore e del. Aspens dwaro ler mar chieng' mathoth kendo gidongo kinde duto kata mana e kinde ma piny ng'ich ahinya mamiyo gibedo chiemo maber ma ahinya ne le mang'eny e kinde ma piny ng'ich. Kata kamano aspens ong'ere ahinya nikech en achiel kuom yien man kod tielo madongo ahinya madongo e lowo mong'ere e piny mangima. Tiendege okarore malach e bwo lowo kendo tiendege go miyo oyudo pi mamiyo gimedore mapiyo ahinya kendo kawo kama lach miwuoro. Yien achiel mar aspen nyalo dak higni 150 to tiendene modonjo e bwo lowo nyaka dak higni 1,000 mathoth. Koro puonjruok ma jomani wadwaro fwenyo moko kuom nyanonro momiyo dang'ni maonge yweyo nitiere gik mathoth manyalo monowa yudo yweyo madiera man kuom Yesu. Moko kuom weche gin gik mong'ere maler kendo ok nyal kawo thuolowa malach. Moko to nyalo bedo ni ok ong'ere maber ahinya mana kaka ok wang'eyo matut kuom migepe mag tiend yien mar aspen manie bwo lowo ma ok wane. Mana kaka kinde ka kinde ok wanyal ng'eyo kit paro kod timbe machalo nadi ema pogwa gi jawar. Miwa nyanonro mar aspen yien ni roots gen gima yarore malach kendo leo geno kuome en gima kata ndalo piny ng'ich bende mwanda gi lemo moko bende koro chamo. Nyiswa ni nyanonro mar kaka bedo maonge yweyo nochakore. Koro nyiswa ni pimwa roots kiwuoyo kuom roots kae bende opimwa kod yien ni. Ang'o ma bende koro wayudo kendo kod wach wich ma bende koro nonyiswa kowuok e Jakobo mar 3:16. Nyanonro mare nochakore machalo nade. Ang'o ma bende wadang'iyo. Kamano ahinya puonj kamano kendo puonjruok mar adek kod weche madongo ahinya mana ka isewacho. Nyanonro mar kaka bedo maonge yweyo nochakore. Ka ng'iye picha ni kanyo tibro neno ji adek gi ok giwinjore. King'iyo gi mos ok giwinjore moro ng'iyo kone ng'ato ng'iyo ko mang'eyo moro ng'iyo ni to ting'o here e kore. Nyiso ni ng'ano here kende. Ng'ano gombo moko kanyo to mana mare wuon. Koro wabro nono hera moko ma ng'ato here mana kende. Gombo moko ma ng'ato tire kodo. Ji adek obedo kamoro achiel to ok giwinjore. Wasigo bedo mana e dhoot. Ng'ato bedo kod wasigo mana ang'ono e dala.
omiyo wabro nono weche achiel kachiel kendo mana kisesomo ka achal ng'ama tieko nikech kama nyiego gi piem nitie e kama koho gi timbe maricho duto timanadi nitie. Koro wabro nono weche achiel kachiel kendo iwuoyo kuom Aspens ma yiena mondo awach weche ariyo. Yath mar Aspens ok yue nikech omanyo chiemo. Mano wach namba achiel. Yadhni ok yue nikech omanyo chiemo. Kendo wadhi ng'iyane kaka dhano mamoko mang'eny ok yue nikech manyo chiemo mantiere iye kanyo. Mano omiyo odago maber kama liet gi ang'ono gi ng'ich nitiere. Yani kama liet nitie odak maber. Kama ng'ich nitiere bet manade biro dak maber. To wadhi ng'iyane kaka ng'ato nyalo dak kamano to wiye wil kod ang'ono kod Yesu. Erokamano. Wach modek mar Mungu wi kabisa. Aspens dang'ni kodhi kendo digni. Ngiso ni Aspens en yath ma dang'ni koni kachiel kod kocha ka otero musne mabor mondo okere mak mana mondo onwang' kaka onyalo nwang'o chiemo mang'eny. Koro kaka wadhi medo dhi nyime, wadhi nono gimomiyo nokelnwa yadhni kendo wadhi nono kit ngima moro mwadago ma omiyo ok wabedo kod yweyo ahinya to kuom ang'ono kuom Kristo. Erokamano ahinya. Ka waseng'iyo kanyo kaka Aspens bende ranyisi bende koro miwa godo. Wadang'iyane na puonjruok mano odiochieng' mano mokwongo chak tich wacho kanyo ni Yesu okelo pogruok. Nyalo di mathoth iwacho ni Yesu en ng'ama bende koro okelo kwe. To wayudo ka thuon wach ni Yesu okelo pogruok kae. To wang'iyanena. Ji manok kende mabe winjo maber ka gin kod koko. Wayuak ka wagombo mondo wayud kwe, emomiyo wakawo thuolo kinde ka kinde mar timo tiegruok matindo kuom weche mag kelo kwe kod tieko ywaruok e kanisawa kod kuondewa mag tiegruok. Iwacho ni bedo ni onge kwe en gima nyalo moro oganda moko mana mondo mi giyud godo ang'owa gigi giwegi. Kaka waseng'iyo kanyo ni jogi ne gin joma hera gi dwaro mana megi giwegi, ok dwaro mar oganda. Koro iyudo ka kendo koro pogruok ma kamano moro ng'acha ng'amo bedo yore ja ndi kaka gino en gi advantage moro ko yoro ka jote mang'o pogore. To waneno kata piny Kenya bende ka pogruok yore mago mag siasa ng'ato dwaro mani mondo pogruok obedi sa ten mondo tim ang'o ogen gima osebedo kodwaro ga. Wang'iyanena kae kowuok kuom bugego mago mag Mathayo gi Isaya ipenjowa inyisowa kae ni to en ang'o ma Yesu ohulo kinde mano wacho ni ok obiro mar kelo kwe to mana mar kelo lweny. Ma ohul ang'o tiketo paro wach mane Yesu wacho ni en e ruodh kwe. Yesu e ruodh kwe. Tuinjo kanyo bende ok obiro mar kelo kwe to mana mar kelo lweny. Ka ang'o ma bende wada puonjore Yesu okelo pogruok yalo. Erokamano ahinya. Yesu okelo pogruok. En wach ma kalore kod paja ndiko kaachiel kod kaka janeno malolo TV winje to konyal donjo ni mayot ahinya to ka wanone kod roho nikech weche mag roho donjo ni ng'ama kod roho to weche mag ringruok gin mag ng'at man kod ringruok. Omiyo kwa none yor roho twadhi fwenyo gimomiyo Yesu okelo pogruok. To gima lit miwuoro ni pogruokni odonjo nyaka e ot ma opogo mama kaachiel kod chuore, opogo dichuo nyithindo kaachiel kod wuonegi. Ang'o omiyo gino bedo kamano? Kendo Mathayo kawuoyo e buk ma Mathayo 10 wesne 30 kod 4 nyaka wesne 39 to wuoyo kuom gima ne nyalo miyo pogruogni betie. Yienwa mondo wanon gima miyo pogruogni no betie kata gima pogruogni nitiere nyaka kawuono. Awacho weche moko ariyo e iye ka. Namba 1 wanwang'o ni wach mane Yesu owacho nokelo luoro ahinya. Jal mane yalo hera ni jogo modak kod wasikgi. Ng'ato dak kod wasike to Kristo ne yalo ne hera. To Yesu nobiro kelo pogruok e kind ng'ato kaachiel kod wasike. Wachno ne nyaka kel luoro. Koro nyiso ni obiro mondo okel pogruok. Wachno kendo chako kelo chochni moro matin. Yiena mondo adonje pa jandiko mondo wafweny gimomiyo jandiko wuoyo kama eri. Jandiko wacho wechegi. Kalure kod buk mar Mathayo 10 wesne 35 nyaka 39 wuoro kod miyo owinjro her kendo orit nyithindgi. Mano wach mangima ahinya. To kata doko nonego bed girito nyithindgi to kata kamano ka hera ma kamano nyalo bedo mathoth moyombo kaka jonyuol owinjro chiwre ni Yesu to ne dwarore mondo otim yiero matek ahinya
gik mokwongo ne bedo mokwongo. Yesu parnwa wachno e ndikoni. Yes. Ne kara ng'at monego bed bedo mokwongo e ngimawa en Yesu. Kore ka nyithindo biro ng'ono biro bang'e. Ok ng'is niya, ne ka ndiko wuoyo ni Yesu nobiro kelo pogruok. En onego bed wapogre e udi. Gima ndiko temo kele niya, ka dipo nyathini dwa tami ng'eyo Yesu, to nyathino ra bede kando matin to Yesu bed mokwongo e ngimani. Mane gima ndiko temo wacho. To ka Yesu osebedo mokwongo e ngimawa, to wabiro neno kaka wanyalo wadhi nwang'o kaka wanyalo rito nyithindwa, wadhi neno kaka wanyalo dak kod chuowa, wadhi neno kaka wanyalo dak kod wede kod osiepe. Wach machal kod mogik e chak tich. Wabedo kare e kinde ma wayiere ka waweyo gik moko duto, moriwo kaachiel gi ngimawa, moriwo kaachiel gi minwa, wuonwa kod nyithindo. Wayiero mar yudo chandruok e msalaba kendo mondo waluwa ng'ono walu Yesu. Enia ng'ato nyaka kuong jwang' ngimane nikech ang'ono nikech Kristo. Enia bende nyalo chopo kama wacho niya, kane lure kod wach Nyasaye, mona mondo alu tijni, mona mondo atim tijni, mona mondo adul dwach. Enia bende Kristo nyalo mondi luwa ng'ono, nyalo mondi luwa dwachi. Bende Kristo nyalo mondi timo tiji moro mak mana mondo Kristo bed mokwongo e ngimani eka tiji obed namba 2. Koro wach mangima woge tich adek en gimoro amora mar pinyni obed namba 2 to Kristo bed mokwongo e ngimani. Erokamano. Gimoro amora obed namba 2 to Yesu bed to Kristo mobed anena na mokwongo. Wach na 26 ne mora ahinya. Wach ni kamano wasik ng'ato nobed mana joodgi. Kendo wacho ni ka ng'ato ohero wuon kata min gi hera matut moloyo hera moherago, to ok oromo bed ng'ata. Kata ka ng'ato ohero wuode kata nyare moloyo kaka ohera, to en bende ok oromo bedo ng'ata. Nowacho nosepuonje kata timo mawacho ni Nyasaye bende janyiego. En kende modwaro timo ang'owa. Kendo mano bende yo mabende koro dhi kata nikech otieko kowacho ni ng'at mohero ngimane to ngimana nolal to ngimana nolalne, to ng'at mowito ngimane nikech an to noyudo ngimane. Wadonjo odiechieng' mano mar tich ariyo ka wadhi bang'e to wadhi yweyo kech aneno kinde herruok e kend. Herruok kend. Oh, yani herore kende. Yerori kende. Yani gima chamo litni kabisa. Yerori wuon. Inena ka mana jasiki. Seche moko nyuola kodi ot achiel to ineno ka kido moro ntiere mibedo kodo. Erokamano. Gik mabecho inte idwa ni bed ni in wuon to ok nyawadu. Ka ng'o bende wada puonjore jayalo. Herruok kende. Ang'o ma bende koro wada yudo kae. Erokamano ahinya. Nitiere gima jandiko kelo ma aneno kobwoga ta nwang'o ni wach ni en wach maduong' ahinya. Kendo seche moko ng'ato ok nyal ng'e ni en richo, to kata kamane nang'ono en richo. Yes. Yieno mondo afwenyi richo moro ma seche moko isebedo kitimo to king'eyo ni en richo, kaluwore kod tich ariyo mawuok kuom ang'ono herruok kend. Mana kaka ne waneno kuom yien mar aspens kod tiende maduong' modonjo nyaka e lowo. Herruok kend en migap chandruok maduong' ma ok wane miluongo ni richo. Yien ni odonge lo, to jandiko ka wuoyo kuom yien to wacho ni yien ni nyalo dak kuom higni 150. Ma bende an ka ng'iyo to seche moko higni go ok wadhi chopo. Kendo chope bedo matek ahinya mano dhano. Nyiso ni omanyo matut ahinya e lo mak mana mondo dag mang'eny. Jandiko wuoyo kuom herruok kend kaka richo. En ni ng'ato herre kende, to gino ng'ato ko herre kende, gini kwane ka ng'ono karicho. Yena mondo wang'iya ne buk mar Luka 13 nyaka 21. Asomo wes moko kaya ata chake wes ne 15. Eka nomedo wacho ni ji duto niya, bedru motang' mondo uritru kuom gombo duto nikech mwandu ok nyal miyo ng'ato bedo mangima, kata debe ni otimo nadi? Omeo machal nadi. Ngiso ni nitiere jamoko moro mofuwo. Jamoko ni kofuwo to wacho weche moko ni aneno ka chal gi ma chiemo medre kendo dero man go tim nade tin. Dwaro mondo amuk dero ni mondo chaka tim nade agero moro. To dero ma gero ni nyaka bed dero maduong'. Koro miyo jale kan kod paro maro herruok kend mar gero dero maduong'. To Yesu biro to wuoyo to wacho wechegi. Yena mondo wacho niya, mwandu ok nyal miyo ng'ato bedo mangima. Mwandu bende ok nyal choro ngima mar ng'ato. Wangima nikech Nyasaye, wangima nikech Kristo modak e ngimawa. Wangima nikech muya ma Nyasaye otimonadi omiyowa. Asomo wachni mondo chal ng'ama tieko tich ariyo mondo wachal jomkwadhi e yweyo. Eka nowacho ni
ng'eyo gima biro timo. Abiro muko direna mi ago moko madongo mologi mondo akanie chamba kod giga moko duto. Asomo ne 20. To Nyasaye nowacho ni ng'ato niya, in ng'at mofuwo, otieno ma kawuono ni ang' na kaw chunyi, to koro gik misekano go duto biro konyi gang'o. Kara do kuongo gi Yesu. Eka do manyo gero dero machielo nikech ang'o? Ng'at momiye chamgi en Yesu. Ng'at manomiye dero matin en Yesu. To wiye no wil kod Yesu. Awacho wach mogik. Kristo ma en Nyasaye noduokre piny nyaka lo mokawo tich mar mesumba. Eka Nyasaye noting'e malo. Kara nyakwa kungo waduokre piny, eka Nyasaye ting'wa malo. Yesu noduokre piny kokawo kit misumba, mi odoko dhano mana ka wan. To kara ne Nyasaye. Jandiko wacho niya, ni kik wahere kendo to ne dogo waduokre piny e lo, asto Nyasaye oting'wa malo. Erokamano ahinya. Tiyo kanyo ko wacho kanyo ndiko maka ni ka herawa kuom Nyasaye kod ji mamoko ok ema mi watim yiero magwa kaka wadwaro wan wawegi, to pod wabiro gero dere mathoth ni wan wawegi ka pod wan e piny kae, kendo wabiro keto mana mwanduwa matin kendo e polo matha 6 wesne 20. Wagamo yweyo kaka wasewinjo kanyo, wadhi nyime to kod puonjruok ma kawuono. Nyanonro mar kaka bedo maonge yweyo bende koro nosechakore. Waseyudo puonj kanyo kendo ma ochope e tich 2 kwadwogo kowuok e yweyo to wadhi kanyo wang'e to gombo ang'o ma bende gombo koro ipuonjowa e wach mar odiochieng' ma kawuono. Wagam yweyo kanyo, wadwogo to wadhi nyime. Erokamano ahinya bang' wuok e yweyo. Nyathi mathin bende weronwa kanyo, iluongo ni Fidel Castro, Yesu jakwath madieri. Yesu jakwath madieri, kendo owacho ni koro konyowa e kinde duto te, luongo nyithindo gi joma dongo mondo obedie kanyo tiende achiel. Erokamano ahinya Fidel Castro, rawera matin ahinya, omiyo wer mamit ahinya. Jalo dwa dhi e yweyo kane wawuoyo kuom herruok kende, ng'at moro hera kende. To Nyasaye bende koro onego bed ni wamiyo duong' ahinya. Wang'e anena gombo. Gombo inyisowa ni ka wanono juma mokadho kuom tich Yesu manotim mana kinde manok kane pok ogure, to miyo wabedo kod geno maduong' ahinya, kendo miyo chunywa bedo gi mor. Miyo wayango mathoth kaka bedo maonge yweyo kod gombo nyalo chiko dhano mondo mi otim kendo wacho weche mago mochida ahinya. Gombo ma kwende bed kod inyisowa kae. Ere kaka gombo bende kaka iwacho ni kod gombo nyalo chiko dhano mondo mi otim kendo wacho weche mago mochida ahinya. Gombo ni ang'o miyo kawe kaka gino maber samoro waseng'iyo herruok kende, koro wadonje gombo. Erokamano ahinya. Wadonjo wach moro kae e tich adek mawuok kuom gombo. Gombo, yes. Kendo gombo en ng'ato kod tama ma oneno ka gima seche moko en go tin okorome manitiere iye kanyo. Kendo oneno kata position mokete ne position matin. Kendo kata mana offices ma dhano tiye kuonde mopogore opogore, ng'ato nena ka be tan monego bed bedo jatelo to ng'ato ne bedo chien. Koro in kibedo jatelo ng'acho ter kanye. En gima iluongo nang'ono, iluongo ni gombo. Tudore gi herruok kende. Otudore kod herruok kende. Ng'ato ka nowuok dala kata mana sani, pok obudho kata Kisumo kuom higa achiel. To nitie ng'ato mosebudho kuom higni 10, mantiere gimoro manotimo nonyiew sime moro kata machalo kod marani. To ng'ato wuok dala kuom higa 2 to dwa nonyiew simni. Koro nitie gima iluongo ni gombo. Erokamano. Yiena mondo ang'uon buk mar Luka 22 wesne 14. E buk mar Luka 22 wesne 14 wuok kuom sawo mar Ruoth. Kane sawo chopo, Yesu nobet e mesa koyote ne nowacho negi niya, asegombo ahinya mondo acham Pasaka ni kodu kapok osanda. Ni mara wacho ni ok nachaka chame ngang' nyaka chop time mogik e piny Ruoth polo. Eka ne okawo kikombe mi ogoyo Nyasaye erokamano, bang'e nowacho niya, kawuru ma mondo upogru. Ni mara wacho ni chakre kawuono ok nachaka madho divai nyaka chop loch Nyasaye bi. Eka ne okawo makati kendo kane osogo Nyasaye erokamano, nong'ing'o makati no kowacho ni mae ringra mochiw nikech un, tiuru kamano mondo parago. Kamano bende nokawo kikombe bang' chiemo. Yiena mar asomo wesne 22 mondo ariw weche 2. To ng'euru ni ng'at modhoga ni koda ka e mesa ka. Wuod dhano biro tho mana ka Nyasaye nochano, to mano kano bed malit ni ng'at modhoge. E thuolo magichiemo kamano, to nitiere ng'ato ma chunye ng'ur kanyo.
ng'ama chunye ng'ur kanyo iluongo ni Judas Iskariot. Ka Judas Iskariot chunye ng'ur kamano, to Yesu wacho wach moro malit e buk mar Luka 22 wesne 21. To ng'euru ni ng'at modhoga Nikodeme ka wuod dhano biro tho mana ka Nyasaye nochano, to mana ka nobedo malit ni ng'at mondhoge. Wach mangima en niya, Judas manene kod gombo mar ndhogo Yesu wachne wach moro niya, ndhog to nyaka ndhoga kendo tho to nyaka tho, to nokibedo kod kwe e ngimani duto. Nyiso niya, kara nokoro ni Judas ni kokolokore to bedo dhi tho, to tho madhi tho en tho mar tho gochuno nyaka chien. Mano ntiere iye kanyo. Yena mra wach mar ariyo mantiere iye ka. Gombo nyalo chiko dhano mondo mi otim kendo wacho weche mochida ahinya. Ka ng'ato ni kod gombo to timbe ne bedo mokoch. Ng'ato ka ni kod gombo to weche mowacho bedo weche motimo nadi mochido. Mano ntiere iye kanyo. Wena mra kawach point mar 4. Gendru kuoma kendo yiengru kuoma mana kaka nyathini. Duong' madiera en weyo gigo duto mowinjore e yudi kendo timo nadi kendo kawo gigo man kod nengo mag pinyruodh ang'ono mag pinyruodh polo. Kara gima ne ochako chando jopuonjre en niya, ne gibedo kod gombo ahinya. Gombo mane gin go Yesu nowacho ni nyaka ng'ato kaw okang' mar bedo nyathi. To ka ng'ato kaw bedo okang' mar bedo nyathi, to Yesu biro keto bedo ng'at matimo ne maduong' mowinjore kod pinyruodh polo. Mano ntiere iye kanyo. Wach mogik, magi duto kata na bang' bedo gi Yesu kuom ndalo mathoth, ka gitiyo kod Yesu kendo winjo kendo puonjore tiende, ne pod ok nyal donjo negi. Yani nyiso niya, jopuonjore Yesu kata doko ne gisebedo kod Yesu, podi weche gi nok nyal donjo negi. Nyiso ni kara roho nyaka bi eka fwenyo jopuonjre gi weche gi eka donjo negi. Kara ng'ato nyalo wuotho kod Yesu to kara ok ong'eyo Yesu. Ng'ato nyalo wuotho kod Yesu to pod ok ong'eyo gik madongo matimo nadi ma Yesu timo nadi ma Yesu puonjo. Koro gima duong' kabisa niya, nonego wang'e Yesu asto wawe gima iluongo ni gombo. Gombo nomiyo jopuonjre ogombo telo. Gombo nomiyo jopuonjre ogomba mar mondo gibed jok mantiere malo. To ka wabedo kod Yesu to wabedo jok maonge kod gombo. Erokamano ahinya. Judas obedo kod gombo mar pesa, ma ka osemiye pesa mondo odhi ondhog Yesu. Mano gombo ma bende koro ok ber ahinya. Nyasaye bende dwaro ni gombo ok en gima bende bedo maber. Tinyiso bende kaka jayalo osewacho no, obede kaka nyathi. Nyathi en ng'ama bolore. Nyathi en ng'ama bolore kendo gibinyise tem kama to timo bang'e to bedo ng'at moro matimo ng'owa, ng'at moro maduong'. Buk moro Ngeche moro bende owacho ni konego beni ka stori ni bede e mbele kapok onyisi ni bede mbele. Bed chien mondo goli chien kanyo kiteri mbele. Mane duong' ma bende koro wawuoye ka Nyasaye nyalo goli kiduokori piny kaka nyathi, tibro keti mondo ibed ng'at maduong' e piny mangima. Wuondruok. Wasewuok e wang'iyo kanyo herruok kend gombo. Koro wang'iyo ne wuondruok. Wuondruok kae inyis chako no kanyo ni ng'at ma wuondore en ng'at matugo. Katimo timbe ma ok kite. En ng'at ma dwaro mondo nende kaka ng'at ma ok en. Wachni otigodo nyadiriyo Mathayo 23 kisomo. Kinde mane Yesu nowuoyo kokwedo tij jopuonj jo-Farisayo, mano bedo chuny telo hie mar lemo adembe mar din jo-Yahudi. Kisomo gi Mathayo mathoth ahinya kanyo. Injili nyiso kaka Yesu nochiwo ng'wono kod weyo richo ni jogo mane terore, josol osuru, jochode to kod jonek. Kata kamano ne onyiso miwafu matin ahinya ne jogo mane wuondore. Ranga neno weche moko mede mayude wacho e buk mar Mathayo kanyo. Iwinjo kanyo ni Yesu notimo ang'owa? Yesu nochiwo ng'wono kod weyo richo ne jogo mane terore, josol osuru, jochode kod jonek. To kata kamano ne onyiso miwafu matin ahinya ne jogo ma wuondore. Wuondruok ni en jayalo wuondruok nyiso ni en gin kaka en gi pek ahinya. Bende Nyasaye bende koro nokwera ng'oma bende koro da puonjore kae kido mar wuondruok. Rach mare ne kanye momiyo samoro ne kaka en gimoro ma bende ok ni kare. Erokamano ahinya. Iwuoyo wuondruok kendo paragraph mokwongo wacho weche mangima ahinya iye kanyo. Kendo ng'ato ma wuondre en ng'ato matimre gima ok en gima ok en kite, gima ok en. Anyalo wuondra sane na nyathi mak mana mondo alomb nyathi mani luongo ni wuondruok. To yiena mondo wang'iya ne wuondruok moro mane jo-Farisai nen kodo, to jopuonj chik achiel kod jo-Sadukai bende nen kodo. Jandiko wuoyo e buk mar Mathayo 23 ma bedo chalo nwa kaka nyanonro matut. E buk mar Mathayo 23 wesne achiel ka achiel kod ariyo nyaka wesne 27. Weche moko wachi e kanyo
ni kiku e buk mar Mathayo 23:1 owacho weche moko niya ni jopuonj chik kod jo-Farisai omi tich nyiso ji tiend chik Musa. Emomiyo timuru gik ma giwachonu kendo chikuru itu ni wechegi to kik uluw timbegi. Nyiso niya ng'ani puonjo gima en owuon ok otimo nade? Ok otimo. Ng'ani oketo chik matut kabisa ni jalemo to en owuon chik ok otimo nade? Ok oluwgi bendo ok oritgi. Mano iluongo ni jo-Farisai kaachiel kod jopuonj chik. Jo-Farisai gi gin jogo mane orito chike ahinya, mane omako chike ahinya, to chike mane gimakogo noko giluwgi. Yani en omako gi chunye, to kata kamano ok oluwe. Koro jali wacho niya, jogi giketo memory ni mala ahinya gimako chike kabisa, to kata kamano ok giluw chikegi. Koro gimotimi en winjuru puonjgi to kik uluw ang'ono, kik uluw timbegi. Mano nitiere iye kanyo. Jandiko wuoyo kuom wuondruok. Yena mradum wesne 15 e buk mar Mathayo 23:15. Mano kaka ne malit unjo puonj chik gi jo-Farisai ma wuondre ni ohero Nyasaye. Namba 1 en jo-Farisai kaachiel kod jopuonj chik giwuondre ni gihero Nyasaye to kata kamano ok gihere. Ang'o miyo gihere? En niya, uluorore nembe gi pinje duto mondo ulok kata mana ng'at achiel obed jadinu. To ka useloke to umiyo doko ng'at mowinjore gi mach mok tho moloyo un uwegi. Ng'iso niya ja-Farisai luore chuni kod nembe. To koseloko ng'ato to ikon ng'ano jena mochure manyaka chieng'. Ngiso niya ng'ano kik ng'ato ngima mochure manyaka chieng'. Oike mana ne mach mano nitiere iye kanyo. Jale chako wacho wach moro niya jo-Farisai gi gin jogo madwaro mondo luongogi ni father. Gin jogo madwaro mondo luongi ni jopuonj. Gin jogo mobet e udi e pulpit madongo molosi kendo lewni ma girwako gin lewni madongo malich ma ka ng'ato ngi chien to wacho ni mae to jatelo. Yiena mada somo sine 8 mawacho niya to un kik uluongu jopuonj nikech ng'at achiel kende e japuonj to unu duto uno wete mantiere iye kanyo. Bende kik uluong ng'ato ni wuonu e piny ka nimar un gi wuoro achiel. Jo-Farisai dwaro mondo luongi ni wuoro, gidwaro mondo luongi ni jotelo, to kata kamano wan gi jatelo achiel men Kristo. Jandiko chako wacho wach moro niya eye kanyo ne nitiere jok miluongo jo-Sadukai. Jo-Sadukai ne gin jok minoko yie kuom gimiluongo ni chier, kendo nok giyie ni Kristo notho. Ka nok giyie ni Kristo notho, nok giluwo dwaro ma Nyasaye. Wach mogik kabisa wacho niya chuny mopong' kod hera man ne nenore e wang' kod wuod Nyasaye e kinde mane orango hekalu, bang'e orango jogo mane winje bende e duol mane owinjore kopong' gi chuny lit kod pi wang' makech. Nowacho ni o Jerusalem, in minego jonabi kendo goyo jogo moor iri gi kite. Nyadiwa ma abiro choke nyithindi kaachiel mana ka gweno umo nyithinde gi buombe to pod ok ibiyie. Ngiso niya hera mane Kristo nen kodo jo-Farisai kaachiel kod jo-Sadukai ne gionge kodo. Kristo ne kod chuny mar choko oganda mondo bi kamoro achiel, to jo-Sadukai kaachiel kod jo-Farisai ne onge kodo. Nikech ang'o? Tich ang'wen wuoyo kuom wuondruok mane gin kodo. Ngiso niya nogiluw dwaro mar Kristo. Erokamano ahinya mana mapiyo nikech kinde be aneno kosedhi mango wang'i anena in summary pudho oko chuny mar dang'ni. Ang'o ma bende koro lose ka jayalo ka watieko. Erokamano ahinya. Pudho oko chuny mar dang'ni yiena mna somo buk mar Luka 10:4. Wesne achiel wacho wach moro niya Luka 10:4 wesne achiel wesne achiel wacho ni chieng' Sabato moro Yesu nodhi chiemo e od jaduong' jo-Farisai moro, kendo ji ne ng'eny ahinya. To e odno ne nitie ng'at ma e nyim Yesu ma midunda ohingo. Yesu nopenjo puonj chik jo-Farisai niya chik oyie mondo ochang ji chieng' Sabato koso ok oyie? To ne gidwoke gimoro niya eka nokawo ng'atno mbi ochango kendo oweyo odhi. Bang' mano nowacho niya ere ng'ato kuomu ma ka kanje kata rwadhe opodho e bugo chieng' Sabato to kodogole mana gi kanyono? To duoko pinyo notimo nade? Notamogi. Ngiso niya pudho oko chuny madang'ni en niya onego bed ni wadhi ir Yesu mondo Yesu pudhnwa ng'ono chuny madang'ni, chuny man kod parruok. En niya loyo parruok e kinde ka kinde chakre kuom ang'ono kuom Yesu. Kara mondo mi walo parruok en nyaka wachake kuom Yesu. Omiyo jal ka nodhi ir Yesu to Yesu nomiye yweyo. Yesu ema chiwo yweyo. Wach mogik kabisa kik chunyu pare e luong mitunwa mondo wabed ka warito e kinde ma wawinje ka piny
ka wan piny ahinya, to en kod teko mar chako ting'wa malo kendo. Kara ka ng'ato ni kod parruok, to dhi ir Yesu. Kata odiochieng' ma Sabato ka ng'ato ni kod parruok, to dhi ir Yesu, to Yesu kete thuolo, Yesu chunge, Yesu kete motegno. En niya, loyo parruok e kinde ka kinde chakre kuom ang'ono, kuom Yesu. Erokamano ahinya, tieknwa kod alam. Wagoni ni erokamano osipwa nikech ber. Wafwenyo weche madongo e lesen jaduong' kendo yie kokalo kuom teko mar polo mondo imed puonjowagi. Yie mondo be Nyasachwa kwabedo nyithindi weche duto kecho penji maler e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen. Erokamano ahinya kuom winjo puonj makamano ahinya. Nengo mar yweyo mabende wabiro ng'iyo juma mano manyien. Miyo bede kaka odirito. Penj moro amora midwa penjo, ne maka penj kanyo biro yudo jayalo no mondo mi penje bang' magi mok iwinjo gima igombo medo kokadho e Lolwe TV. Nembni mag SMS mok bende nitiere kanyo gi mag Facebook duto te. Wadhi nyime koro e kidieny machielo. Dami wende koro nyaka ang' watiek chendo ne. Ami sani Race of Faith Ministers moero bada kachiel kod Kibuon EY donge ne waneno. Aduogo kendo wachak wadhi nyime gi chenro mar wuodh geno.